en pok na yudo manager mowacho ni bwana Anto no riemba. Mai. Anto to koriemba. To apa ni ngamo wuoyi wiye be ngama dhano. Ma kapo ni no riemba ta wuondo no riemba to nya wacho chieng' moro. Yeah. Ano koriemba wuok kenda. Nikech nitie ngama na kelo asekelo ji mathoth mondo okonye tij management sama yudo kambe adich to tich to nyaka wati exactly. Koro ne mokwongo first time na kelo nitie kijana moro ni Kilu endo pod okongere ahinya but koro en ngama na nyaga oro ndidi kama the check ane bana koseketi ter bana diom bana alafu akelo Vin manager mar Elvis Kadori ni masani ni. Vin bubedo hoka kagane? Kajay wabedo gi Vin Kajay mang'eny. Watiyo kode ma fine sana. En onge kode wach mara watiyo mowuok maber ma ne onge koko mora mora. No yuda green card. Green to no yudo. Ngeni ya jatendwa no okoriemb ga ng'ato iwinjo. Boko binyisi. Lakini ngeni ka isabedo ng'ama duong' nyaka inge reaction moko nitie maka ng'ato timoni. Ingeni ng'ani chal ma ok tima ng'o. Ok dwara. Kiswahili wacho ni ng'ama riembi okoni ne dheyo timbe ne magoli awinji. Koro kuom sani to ok nigi wachwanyore ma ok wawuo en friend podi nikech wan kama wadak machiegni waromo wago story but koro tiji thum ema waweyo gima timore kama nyakoro chutan makelo kendo aparo ni kana kele no kan kenda wan Kajay Rei kakerina chadong'eyo Rei Nyakwar Karina. Rei. Mane keyboardist mar Ochinjo sana ka Elvis. Kana ni ka Simbi. Gini Mombasa. Koro no wadhi mwabedo kod gi piny kamoro mwawuoyo kode kono ni ba nitie tich moro mwadwa no konywa tiyo ka an manager ma jathum ma keyboard wa. Nikech kare ine biro tingeni ne ng'at ma keyboard mane tich motiyo. Kono nyaka bed gi tich ma opangni. Koro kanwa luonge to unyiso ni bana tich koro nyaka wabedi go ka watiyo kodu. Koro mwaluongo nyaka Orucho ni at least ng'eni en ng'ama odak kuonde gi ng'ere gi jo clubs moko at least wanyalo tiyo kode. Koro kana wakele to MC Dopkid karibu sana. Wabedo kode muda in a month kama. To weche moko ochako bede manodwa wuok. Kun managers onego bedo gimoro dok achiel yes. Koro samoro yudo kigone simu to minga machielo simu mondo mak nyisi ni oonge. Koro ing'eni gino osetimo nyaka ni ng'at machielo ka wan kode. Koro ing'eni ka agone simu to komako ting'e ni ng'ani simu ga gino. Mabe an manodwara tim gino ta nyisa ni baba tich ma to kanyati meti makeni ni bwana wuogi ng'ani kone na de ng'ani bethaga bwana ka simu ni wuok kode nyise ne ade koro kotimo ni to wili osetimo ga gino ka inti Nyakorucho to koro kana wuogo wach Nyakorucho ne Nyakorucho winji wuoyo kodi please. Kapo ni ibiro mar konyo boyno to konyo gi chunya achiel. Iwinjo nikech paro jagwenyre samoro pacha no gwenyre kodi omiyo ana wuo koro konye kaka na konye mondo mi ochop kamoro machielo we kama ni yudeno tingi malo mokalo kanyo to kikitim kama ni timo chien cha Panatio. LTN Luo Trending Nation. Nyakwar mogi kaka pile ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Wan kaendi gi Wuod Nyakan. Wuod Nyakan niendi osebedo ka konyowa e yore mopogore gine field wa marajawa ni kani endi. To kata kamano kawuono wan kode kaendi wadwa ni wambek matin wawinja nene owacho nang'o kanyo no endo. Ing'ama ni kanyo giminyalo timo en ni
Ian sure ni i share this live kani indi. Wabedo hosted gi MJ Studio, MJ Records yudore sai kaka indi kendo koponi neno ka ler tongene waler MJ studio. Gisani ni endi wadwa ni wachaka kaka pile, wadwa ni wami mana thuolo matin kende mondo mi ikaw patik ni endi koponi poke share, inyalo share gosiep ni moro, inyalo bende ensure ni ikono jok mopogore opogore ni wasechake kachacha endo. Kaka pile idende ni Super Sato ema wantiere ni kani endi. Ngeni samoro jok ngama wango ung'eyo King the Jays wacho kacha ni Katal ba. Yes, nyagemo wacho ni eko ng'eny e background. Okikonwa ne koro ni to eko no podi winjo koso oserumo. Van Vika ne kachicha endo ne gine jok matayo kacha konwa ni poko bit mabera ko to en sawa and wagoero kamana ahinya. Gima mora kodu en ni pile ka pile utemo matek ni gini obedo maber kendo kumarach to ukonyowa kanyono endo. Akiani bise luongi osiepeni moko achiel ariyo inyalo luongi osiepeni moko kik iwach ni atino kami chance mar sharing. Kai wan go osiepe mang'eny. Aneno Nyagem Queen kanyo. Nyagem ng'ama osiepi kabisa. Seriously. Okay. Best friend. Okay. Yeah. Bende ineno ka wuoyo kodi tamulo simu nyiso ni atemo wuoyo gi osiepena moko achiel ariyo adek kaendi akono gene wasechako. Koro imbe ni nyalo share gosiepeni moko achiel ariyo adek to ng'ama ni kanyo bende nyalo share. Ing'ama ni kanyo endo ensure ni you are sharing. That is what we do and that's how we always do it. Yeah. Kapok wachako adwa ne akwonga chogo osiepena matindo tindo mosedonjo kaendi to gi madongo mabende nosechopo ga chon. Mokwongo aneno kaendi Van Vika naseluongo nyinge eko serumo iko sawa. Nyagemo wacho ni koro to en sawa, manyiso ni wan sambamba wanyalo dhi mbele gi tijwa. Gisani ni endi adwa ni kaw thuolo ni endi mondo ikwongi mos jopenj ikon gi ni in iluonge ni ng'awa to ang'o mitimo sana ka koro wabiro e ajawa kaendi. Ko nyinga iluongo ni Joseph Omondi. Yeah. Mong'ere kabisa to Wuod Nyakan. Mane nying ma ong'ere e pap ka. Yes. To Wuod Siaya. Alego Kogelo. Korgi Nikud Alego. Mano jadalo yun. Okay. Yeah. Ang'eni jomoko samoro pod ikia gimitimo koni kona gimitimo ma very fast mondo kore ka gi wadhi mbele. Tich matiyo I manage jothumbe mag Ajawa. Mane tija matiyo. Yeah. Manyiso ni you are one of the managers makoro wan gode pap kaendi. Yeah. Okay. Yes. Opija ke iwacho ni umari Nash ni kondani. Thank you so much. Gisani endi dang wawachi ni i-manage ng'awa? Sani nyiche an gi ng'ato but na wuok kuno. Gisani endi sani ta manage Prince Max. Oh, yeah. Prince Max. Wuod Ugenya. Yeah. Okay. Prince Max Wuod Ugenya. Ing'ama ni kanyo endo inyalo ringo kaeche endi kuongi ng'i Prince Max Wuod Ugenya. En jama mawer ma serious kabisa. Mwalimu aneno kodonjo kaeche endo mano be your fellow manager. Ing'e mwalimu? Mwalimu sani en gi Makadori. Mwalimu wang'eyo. Mwalimu ing'eyo donge? Kajay neno kose donjo kanyo nendo. Mwalimu, thank you so much for joining. Yeah. Koro gisani ni endi. Yeah. Okay, miwa history ni matin kaka ne chako midonje management nyaka gisami chope kani endi. Ere kaka ne chako management this part? Okay, kana chako bedo industry matum katum ne mora seriously. Yeah. To na yudo boy na moro koro mana wacho ni akonye yore chileria day. Yes. Koro kanyo mana catch up ma chako tiyo kodo kabisa. Apane ne first artist makwongo tiyo godo. Yeah. Okay. Yes. Iluonge ne Kajay Wuod Ahero. Yeah. By the way, an ing'eni makwongo ng'eyo wang'ere ka in gi Kajay Wuod Ahero ema ikele interview mokwongo chon kende wan Achar Gardens. Ne en chon kabisa. Yeah. Ema wabedo kodi kanyo no endo. Koro ing'eni nokwayudo thuolo mar wuoyo kodi. Yeah. Nwayudo thuolo mar wuoyo gi Kajay. Ema nwawuoyo kanyo no endo. Yeah. Koro ing'eni kawuono kibiro to jogi nyaka ng'e ne kane donjo e Ajawa. Yeah. Mani romo gi
Kajay. Ere ang'o mono kelo rombu koro kata kumunu rome nitie jok moko ma samoro girado kar tich to yudo ka nyieno kone ni wer ng'ato be onena nena ng'ato to approach ere kaka ni gini otimore mokwongo Kajay neno personal friend mokwongo ka koro wethum kapok kwa wethum mar ariyo koro ka wan osiepe to nwatiyo kamoro achiel kode tich manwatiyo machielo to nokang'e ni owere ga to bolo obiro gi thum moro mane orekod kamoro to nawinjo ka duonde mit seriously makone ne bana gini nyatimo ma fine sana koro kanyo mano wachako tich kode munu chako tich gi Kajay okay koro ni chaka tich kaka official manager kuso ni ikungi bet kaka a friend kore ka bang'e to idhi aluri kaka manager kuso dhi ali kaka nwachako ne anat konye tu ng'ama ne konye na chalo sponsor first time then ni promote kuonde moko midware financial support mage mana timone koro ng'eni jathum bene koro nyaka obed gi manager ne noyudo kapok obedo kata gi manager jathum nyaka obed gi manager ne koro nyisa ni wuod Nyakan bana tijni nyalo wadwa ni timo tijni konya ka to ambe kaka no winjore kaka no wuo kode neno ni wakonyo osiepane to ka in mikonye michopo kone sani tikona ni in gi Prince Max what happened no ngichigeni kata ansani kuponi ati wawachi ni mwalimu makoro mosa kane mwalimu kuponi konya okokonya kata ni chieng' mora chule but kuponi ati mbele kanyo kora sebedo stable to koro koningo bedni ati koro wachako pogore oningo bedni kore ka wan in fact sani kore ka oningo bedni koro umakuru Kajay kabisa mari ing'e mano in kino mari ng'at machielo mabe paro kien koro gik moko osebedo mang'eny ajawa ing'e ajawa nigi weche mathoth kamoro amora nitie weche kama ji oriwore achiel ariyo adek nyaka bed gi weche ni koro weche osebedo kanyo ma koro amwa ni awuogi an mawuok mok ni chamo pesa moro koro wacho ni bwana Kajay noriembi by the way managers okwache ni ati no this is the fact manager pok no wacho ni bwana boy no noriemba bwana goro zani again iwinjo mane jama no na weyo jama no kwinjo wachna aneno ka Brayo ne Kajay ndo wachni mari nash musna owadwa no iluongo ni Brayos wacho ni mari chop na mos bwana akao osekawo kanya en pok na yudo manager mawacho ni bwana Anto no riemba Anto to koriemba to apani ng'amo wuoyo wiye ng'ama dhano makaponi noriemba ta wuondo no riemba to nya wacho chieng' moro an ok oriemba wuok kenda nikech nitie ng'ama nakelo asekelo ji mathoth mondo okonye tij management sama yudo kambe adich to tich to nyaka wati exactly koro ne mokwongo first time nakelo nitie kijana moro ni Kilu endo pod okong'ere ahinya but koro en ng'ama nanyaga oro ndidhi kama the check ane bana koseketi ter bana biom bana alafu akelo Vin manager mar Elvis Kadori ni masani ni Vin bubedo kaka Kajay wabedo gi Vin Kajay mang'eny watiyo kode ma fine sana en onge kode wach mara watiyo mowuok maber ne onge koko mora no yuda green card green to kono yudo ng'eni jatendwa no okoriemb ga ng'ato iwinjo poko binyisi lakini ng'eni ka isebedo ng'ama duong' nyaka ing'e reaction moko nitie maka ng'ato timoni to ing'e ni ng'ani chal ma ok tim ang'o ok dwara Kiswahili wacho ni ng'ama riembi okoni ne dheyo timbe ne magoli awinji koro kuom sani to ok ni wachwanyore ma ok owuo en friend podi nikech wan kama wadak machiegni waromo wago story but koro tiji thum ema waweyo ing'e ni mondo michop kuma iamua ni bwana an to koro gini tawe ng'ato be ochako kawe kata koponi yudo ka ji odak e ot achiel yudo ka nitie chieng' mugoru
miyo ni ok dhi. Nitie chieng' motimo ang'o, miyo ni ok dhi. Ka chop kuma miyo ne dhi, nyiso ni gigie ka en tim achiel to osebedo kitime monuore koro joge. Kata nitie kaka koro tim ma worst ma koro labda chuno ni nyaka koro heavy. Then secondly, my question, anyuomo ng'ato to ng'ama nyuomo ne okelo osiep ne biro leme. Ng'ama biro leme gani kopo wanyere kode nyaka ng'ama leme chako bi kech ng'acha ne biro kech mano kela point ne of late naneno kutiyo gi Nyakwar Orucho, of which I'm expecting ni kopo ni ati ine mini kelo Nyakwar Orucho. Then sari ka nopo ni ati wuok Kajay, then Nyakwar Orucho no kuningo bedi koro kodwaneno kopo ni ati en gima junior nikech ine mikele koro kuchwanyuru. Koro gima timore ka ba Nyakwar Orucho tan makelo kendo aparo ni kana kele no kan kenda wan gi Kajay rei kakerina chado ng'eyo rei Nyakwar Karina rei mane keyboardist mar Ochenjo sani ka Elvis kana ni ka Simbi gine Mombasa. Koro nwadhi mwabedo kodgi piny kamoro mwawuoyo kode wakone ni ba nitie tich moro mwadwano konywa tiyo ka an manager ma jathum ma ja keyboard wa nikech kare ine biro ting'e ni ne en ng'at ma ja keyboard mane tich motiyo koro nyaka obed gi tich ma opangne. Koro kanwa luonge to onyiso ni bana tich koro nyaka wabed go ka watiyo kodu. Koro mwaluongo Nyakwar Orucho ni at least ng'eni ng'ama odak kuonde ji ong'ere gi jo clubs moko at least wanyalo tiyo kode. Koro kana wakele to MC Dopkid karibu sana. Obedo kode muda in a month kama to weche moko ochako bede manodwa wuok maka je luonga onyisa ni to kendo Nyakwar Orucho dwa wuok takone ni ba ng'ano kik wuogi wewa wati kode to wadhi aluonge mobiro ot mowuok kode manyise ni weche beyo in tiatia kibed gi wasiwasi. Ng'eni samidonjo ke manager samoro nyalo donjo to nitie jok ma ok dwari, nitie jok ing'eni kacha en kama company maduong' kotin koro nitie jok madwari to nitie jok mabe samoro mapingi samoro biro gi paro moro maber mane nyaka kelo dongruok to ng'ato to pinge nikech samoro nitie kama diego iwinjo. Koro ka obedo kamano ta oe ma obedo koro kendo wachako wadhi maber uchako uchoro moro 2 months to koro nitie reaction moko ma samoro yudo ka igone simu ng'eni kutiyo ka un managers onego bedo gimoro dhok achiel koro samoro yudo kigone simu to mi ng'ama chielo simu mondo mak inyise ni oonge omai Ano ka jaro Friday ni kaya chendo wacho ni afuayo nu tege kone chenro yom kendo meta yego siepa mosna jaro no jaro Friday omosi kabisa on the other side aneno ka MC Dopkid bose wacho ni en to kora donjo gi thuon ng'ama ni kanyo ni adwana ka uthol ni ndi mondo arwake officially kopo ni ineno ka gimoro rach tiwacho kopo ni ineno ka light orem iwachi to samoro be neno ka okwa winjire maber ahinya iwacho twajaso nikech magi gik molos gi lwet dhano. Kawuono wan kaendi wan gi Wuod Nyakan en manager ma bende ni e field kaendi osebedo kokonyo e achiel ariyo adek gi sani endi to en gi Kajay ok en gi Kajay en gi Prince Max oya Kajay wuok Kajay apart from Kajay bentinga mesegi ne kosi wuok Kajay tibiro ka Prince Max wuok Kajay koro masani an ka Prince Max okay ne podi kona nini nitie samoro ma igocho ne ng'ato to omiyo ng'ano simu ne mana kone na onge kode ni ok ni onge ni Nyakwar Orucho de we ang nu kode badaye iwinjo ting'eni no embe en gi maneche makoro maneche momisimu koro ing'eni gino osetimo ne nyaka ne ng'at machielo ka wan kode koro ing'eni ka agone simu to komako ting'e ni ng'ani simu ga gino mabe an manodwa na tim gino to nyisa ni baba tich ma to kanya timeti makeni ni
bwana wuok gi ng'ani kone na de ng'ani betaga bwana kaw simu ni wuok kod nyise ne ade koro kotimo ni to wili osetimo ga gino ka inti koro ne gima kelo gini be iyudo ka samoro ingeni kaka nan kaka Kajay nitie gik moko kaka kidwa los posters an manego na simu giyani gik moro ma kor ka pesa an manigo chona koro samoro yudo ka pesa moro nodwaro to kachiwo koro gino bedo ne malit ni okagolo pesa koro kodwa wuoyo koda yudo ka kata 1 week koko communicate koro waro mana show samoro show no be na oro pesa lost poster no okwa wuoyo kode ana poster moro na simu ambe ashare tu koro magi man nentiere kanyo koro ma tani okanye alafu Omari ingeni ka nini ajawa kaendi ingeni nyako bed friends kata kani wuok kamoro to pod wanya bedo te wanya chwanyore kodi to pod wanya bedo kodi wuok kodi no wachnia an for example nitie jok ma se chwanyora go mang'eny kabisa aparo kane an katoni ma Tony oketo na strike ma awuoyo kabisa get it Tony is my friend and kata the other time kana timo birthday ene mono hoster you remember he was the main guest kacha donge wan gi jok mang'eny kabisa wan gi Kofi Kadori mabende is a great friend of mine kendo watimo go shows mopogore kata jothumbe moko manyiso ni field kaendi ok wawache ni ti in kisechwanyore gi ng'ato to it is nyaka chengo tho iwinjo oken duor dai gini chalo siasa ena siasa tu kawuono ok wawinjore kiny no winjre koro anto kane gimoro ni ati kopo ni ati ni ugwenyru gi ng'ate pare in fact oken chwanyruok iwacho ni gwenyruok e pare manyiso gima na paro ke paro omiyo wadhi maybe wagongana matin tu koro issue chako wuok ka vein manager mar Elvis Kadori obiro order nikech ne friend na mobedo kode sama no wan kode kaka Kajay an mana hostel wan kode ot koro inen ngama jaot ngami sebedo go ingen koro en japs ma serious koro biro limi to nikech koro tigi ngane koro no biro limi koro kano biro to obedo kode wago story kanyo chamo gimanya chamo moko machielo gi to par ni samoro nya bedo no lore matin to ogocho ne Kajay kapo kodhi mbele neno ka simechi moro muzika iluonge ni Super Azenath super mos na super Azenath mano semeche maridi wache ni semeche ka chendo ni mos na semeji kasto MC Gona comedian wacho ni live from Kisumu ni semeji swali oseka koro kusechamo gige wagi uchamo magich uchamo magwich te to ogocho ne Kajay to Kajay biro to Kajay nyise ni bwana bino nyise bini ngeno okero ga pando gik moko eno wacho ga gimoro kanyo kawe kaka entieno ukone ni bwana eno ngami kele tiende miluongo ni Nyakwar ni Nyakwar ni dhigo inoma wan kode ka Elvis kana ni ka wan kode ka this toto mano tungo wiji kama ng'ato wacho kachacha ni wang'adore akiani buwinjo ahinya nyalo kono wane kanyo ka be pod winjo wa kanyo no endo koso sauti chendo wanyalo dhi mbele gi story nyaka gini magikono ne uwinjoru kata ko tuse chako ng'adoro ikone veno konege kanyo kone ni ba tich bana ni usiwo goma bor ambe na biro na wuok to wuok marach to boy min gono to anang'e koro kibedo kode king'e ng'ama en owacho no ing'eni koponi wacho ni boy ni nitie jomoko makore kodonyo Nyakwarucho okay ni Nyakwarucho ne gin go boy no bro go no magi jomoko mochiwo example ne gin kode kumo ne gin kode ka Odis Toto Odis Toto bendo gonganisha jotugo gi jomoko machielo gik moko dhi ma ok ber gik moko kere yes manyiso ni koro chuki maduong' no ya chieng'no
koro ngeni gi unyalo wuoyo tu lakini nitie kaka pan nitie kaka ok mano to kanya donji but nitie mag gi tigin mago to mag gi iwinjo awinji koro kanyo awinjo ko ingeno anto to konyisa awinjo no wacho ni awinjo ji manyisa ngeni kama ji tie ngeni tie jok ma joka kodi ma ka ngato wach moro ni to ikelo ni wach no sano iwinjo koro kel na wach ni bwana boy no to owuoyo marach ni ere kaka ikelo biro jaband machielo bedo kodi ugo kod story ayinse ni bwana one story manwago story marwa not mar band ama mar whatever nwago story wa kendo ma en mugocho ne Kajay ma Kajay obiro ma Kajay magiwuoyo go koro kanye ma wecho chako bedo koro wana dui gi Nyakwar oyo ka osenyiso kakarena rei ne bandu ni to fine lakini ngama neno karieke yeka to wuri Nyakan ntie gik moko nya yien mondo atim iwinjo ma reyo nyisa ni bwana to ng'at mukelo ni bwana kendo bwana chako nyisa wach mane ni bwana nikech reyo mogone mbaka no to an makelo kaendi iwinjo an mabiro kode kae koro reyo chak piny an to bwana gik ma bwana wacho na wenyore kendo koda koro ma wacho na in kakarena in tulea mago wabro timo ang'o goloso adaro kaendi Fred Andere wacho ni nasechopo chon penjo biro kanyo marom gi polo okay Van Vika wacho kacha ni sauti koro ni kare Ustino kijana wacho ni Umari ba musu kanyo wakao Asinath wacho ni LTN Poden mana luo trending nation kanyo no endo ingama kore kodo kanyo no endo hameru paro ni wan kaendi gi Wuod Nyakan en manager mar Prince Max aneno ka Asinath wacho ni Nyakwar Orucho debed malacha debed mlacha na mangwana chakindike ne kendo kawinjo kanyo nendo Asinath poro wacho kacha ni awinjo ni ine mitamo ji kwalo Kajay sani dwa gwere mano to ba wacho kanyo wacho ni okalu wacho kama lakini wacho ni nowinjo ni ine mitamo ji kwalo Kajay sani to koro dwa gwere mano gineno gima nyako no wacho no mano wacho koro apani en be winjo kama ne bana no odio go mbaka okay manyiso ni in short iwacho ni nitire jok mane nigi intention marach kuom Kajay jo mihati wanyalo wacho ni jo yeko nikech ingene ana wuon an manager kode to an be ok trust nikech nitie kama no tera be mok fine iwinjo utiyo gi ng'ato to naoro pe sound ma mitiyo go nini shono kawashin kawashin koro kaoro pe sound to kaduo aoro pe sound ne timang'o ne aya ma chulo nyaka transport wala ni wok kama ne sound tia 1,000 kelo 1,000 du mana lufare to bange kaduga nono wach ni tedo ni sound ngama no chungie won club manyiso yimbe no seluoka ana wuon ma an no seluoka Nyakwar Orucho no selu in fact mano no luoki mo moya matuo koro en kamano ngato wacho ni managers ma Nairobi ji ywak du owacho gini male to gisani ni koro ang'o mono dhi okelo pressure ma ine iwacho ni bwana an awenu nikech ine ma originally ne wawacho ni sani koro akeli LTN ingeni kata tim manang'o anyalo wacho bwana anto LTN to kawuoge gima timo ni in makeli ni in ma we kaka nyocha dhire koro gimia wuok mari ntiere komiti moro mane ingeni jathum nyaka bedi komiti mane koro nitie komiti moro mane wa loso to norwako joge moko to ambe narwako joga moko matin koro en mano yiero jomorwako mabe nitie
ng'eni koro kaka nwarwako jo committee to nitie joma be nowacho ni ng'ano ogol. Yes. Koro an ok ang'e gimomiyo itimo ang'o. Igole. Yeah. Aparo ni kara ne gin jok mane gin go chien kocha. Koro nitie joge ma neno go ma gimoro amora mowacho to the tick. Igwe tick. Yeah. An samoro nyawacho moro to Igo wrong. Obedo X. Yeah. Koro jo committee gi ok nwadhi kodgi e dhok adi. Achiel. Manyiso ni chal ni jo committee no dhi o backup. Yeah. Koro wacho ni wawuogi. Yeah. Kapo ni an ma nyabedo ni samoro athiro bwana ni ok adwa ni jo committee obedi. An wawuogi samoro nyabedo ni kawuok to ber moro nyabedo. Yeah. Manyiso ni kata gigi nobedo ka timore kama lakini ne chal gimo dhi oyiengore ka Nyakwar Orucho. Kech koro ka ne un ji ariyo. And ka un ji ariyo to unu kuwer. Unu sero ng'ama wer. Koro nitie ng'ama wer. Koro chal ni ng'ama wer no dhi okawo side ne kocho wacho ni When Nyakan wasebedo kwatemo go for long. To osetamore. Bro, imbe watemie kodi mondo wane ka poni wanyalo wanyadhi maber. Mano wach maduong'. Aneno ka endi ka Kenny Wuonyo Gana all the way from Mombasa wacho ka chani LTN mambo yote. Kasto Jaro Friday wacho ni sauti yom. Azinath wacho ka chani omejo. Penj na omejo ni ang'o momiyo manager ma Nairobi piem gi yuko jamna kamaeno. No hard feelings. Manager ma Nairobi sero moloyo chware. Mari managers ng'eny to ji opogore kaka onyuol ng'ato kodgi opogore kaka onyuol ng'ama chielo. Koro ok gite kaka an awuon anyawacho ni an to kendo mano to tama. Kian but modongo to gin maging'e kaka gintie labda samoro ng'eni nitie kaka ng'ato nyalo bedo nodak kata yor mateso moro ma nyarwake gir kaino man to bok inyadonjo. Aneno ka Brian wacho ka Brian Ongoe wacho ni Omari kor ka donje twak okay, sawa. Thank you so much. Wan kaendi ne ng'ama kia gima wan kaendi ma iluongo ni superstar to kaka pile wan kaendi gi manager iluongo ni the former manager mar Kajay Wuod Ahero kore ka sani o manage Prince Max. Penjo maduong' en ang'o motimore momiyo noya ka iluongo ni Kajay Wuod Ahero nikech an ang'e gi chon kapod warumo mana Kibera gi Aloji Panorama kabisa bende mano yudo kwa seng'ere Omari to be ing'e Kajay nikech an exactly anta ng'e through you an ang'e through in paro ni kwaromo kodi Kisumu mabe agoni simu to ikona ni kata in iwuon kama dhieno ema mabire mwaromo kuno mwa loso gik moko achiel ariyo adek mapane kata YouTube maka Kajay imeyao animayao exactly animayao YouTube to ambe nudho luoka kumoro kache kako no yudo promoters madongo kuri pango mana jwani kona ni kose kona ni lendi talando tokumea bwana ante mudi koda mari ante tokota luoki labda kantinga mano luoki jatel kapon jatel no luoki sawa lakini ante tokota luoki debe na luoki an wiya puot ka by the way kana debe na luoki ada kabiro ka de kuri setimo gimoro kada sani da tieka kodi ka ana ka lusiket nyathi kosoko sedonjo kacha endo kendo ng'ato wacho ni weuru lando jowete uomera weuru lando jowete uomera wan onge ng'ama lando wan wawache kaka en ma iluongo ni LTN the truth matter wan wakete kaka en no gimo medonge ng'ama neno kwariambo kinyu bie kombe oyeni ng'ata kata mana ng'ama wuoye wiye kata Nyakwar Orucho no koyie biro ka to bia wach ka to wanyalo luorore ka in fact onyalo biro ka intie kata ka inya luongo wa kode to wawacho ka jogi winjo ka ndi ni bana dong di chieng' ma kamano bedo kama koro onyalo ng'e gik mang'eny be machielo mamoko pod mago pod akano aneno ka endi ka Kenny Wuonyo Gana wacho ni managers ndikre uru gi joma utiyo nege contract kata mana 2 years iwinjo mondo kik riembu e tich hivyo mako riembi to nyaka uchuli ndalo modongo te my advice to manager ma iluongo ni Kenny Wuonyo Gana ineno an madwa wacho an very frank
and okawach ni amako ne ng'ato katango. I've been working with several upcoming artists. Kata sani apani ka ng'ato nena to nyalo neno ka nitie kaka a relax matin. An nadhi e show bwana, an nindo gi ji e show kono to gikone ne okinya neno mapato. Iwinjo. Koro an anyalo side gi Kenny Wonyogana. Nikopo kata leave alone managers, one kata managi MCs, one kata gi jogo bull. Ma is a company. Ma is a company nikech ng'ani biro tiyo kodi for 2 weeks. Oyudo ng'ama odwaro kendo chak dhiro kode 2 weeks. Teningi no dhia onyeo mtoka. Odhia onyeo plot. Itige ni igo kacha 2 weeks, kinyi chak dhir ng'ato. Igo 2 weeks. To samitiyo gi ji mang'eny kamagi, I lose value be. Iwacho ni dong kata ka ng'ane nyocho dhi owuoke. To dong kata ka ng'ane nyocho owuoke. Koro iyudo ka samoro idhi lose value. Iwinjo. Koro on my side aneno ni koponi ati this thing inyalo bedo ni japiano ondikre gi jatel. Wacho ni yawanta go ni piano for 3 years. 3 years ni koponi tiyo maber ma okuchwanyu renew the contract. Same mondo obed gi jabackup artist ne embo ber kanyo. Koro yudo ka utiye yo moro moriere maber. Mangato luoro wadi. Mangato luoro wadi because ana sebedo gi upcoming for some time now. Iyudo ni in gi upcoming kinyo yudo ng'at moro in ne miega pesa but koro yudo ng'ama miye pesa molo mari no of which ni iluongo nango ji okromre te. To be samoro pesa ni matin cha emo chope kuma koro yudo ja pesa maduong' ne. Okawu marach. This is advice. Samoro kata en ng'at manyoche dhi go live. Nyoche dhi kode live to nyoche un ge 2 viewers for example. Udhi 2 viewers machieng' moro chopo 3. E 3 gi mono yudo ng'at achiel makoro tere live makoro chope 100. But donge obede ge paro ni yawa ng'ane manyocha tera live emo miyo nyocha yudo ng'ane. Koro on my side aneno ni koponi ati jogi ne kawo advice kaka Kenya wacho wabeduru gi contract list. Watch ni ng'ane watiyogo for 1 year, ng'ane watigo for 2 years or something of that kind. What is your thought? Mani ngikora donyo ni kizungu. What is your thought? Omari. Gimuna no wacho no. Mane gimana kana wuoka Kajay to na kuonga ng'eyo. To kana wuok ntie joma noseng'eyo. Ma an be by the way Omari ok ne akoso value sana. Manya gi jothumbe mang'eny. Koro ne awacho ni wawa dhi gi ng'at moro ma at least agreement mo wadhi timo kode wadhi winjore. Koro sani an gi boy no wapan wasetieko mora wan sawa. Onge gima nyalo wacho ni agreement no support ngamo kelo idea no okelo idea ma fine sana to ambe na senene. An koponi ati wanyalo dak kamano tapani ji nyadak maber kabisa. An kata koponi bire company na ma opure no kaka Kajay. To dolu achiel no mano nyisa. Ne no ko ngado loso pesa mare mu atieko kode cha ikore kode to wawere yo maler. Udhi ulos pesa. Ok ni ati okowi loso pesa pana. Omos nyero ka dongo kwan san. Waduogo kendo. Aneno ka ne walal kachacha matine yamo to kata kamano waseduogo. Koro hakikisha ni ka in kanyo ting'e kaka itimo chaendo. Itima to wadhi mapiyo kabisa kanyo no endo. Jine poni kaje chaendo kendo ne pod gin gi paro maber kabisa. And I really love the way magi donjo go mondo giwuo. An ing'e ni ahero ka ji wuoyo molo ka ji opando wach nikech sama ji wuoyo to solution yudore. Aneno ka Lucy wacho ni useng'awo gini e rooftop. Gini oseng'aw marach. Mos na shemeje. Okay. Manejas oningo gine kamano mana nasesomo live from Kisumu. Aneno ka chendo jaro nene kanyo. Apana asetemo kasomo comments kanyo no endo. Koponi nitie mari moro menendeko to pok wasomo, please do it. Kori wacho ni in kuma intie sani to indiko contract. Anan sawa. Wan gi agreement ma fine. Moki biduogo LTN wacho ni bwana Omari boy manyocha promote cha bwana Nyecho chako timo na gicha.
okanya singo dhoga lakini okang'eyo Nyasaye mwalam gijotim ga gicha Ohangla gijotim ga gicha gijotim ga gicha sani to koro what is the reaction mar Glen Sound wacho ni Omari Nashia LTN moto yes wan wakete kaka en ni ok wadog chien to be okwa gine okwa wune ng'at marach wache kaka en Omosh Bongo wacho kacha ni som mara bwana mos na manager kanyo okay Mosh Bongo mosiepa inge Mosh Bongo ang'e maber okay un ga gi grube mag managers group mar managers ma unyalo share idea un kaka managers poko share this thing because I'm expecting ni koponi une group to group oningo bed ni uwacho issues kaka mago like ng'aneno o kech sama utimo gigi te ng'ato nitie like sani wan interview te jineno kiny koponi achako promote jineno ka Omari to promote ng'ane iwinjo mane momiyo ana believe ga on social media o remain ga ge okoriambe koro nitie kata jok mwase promote ka to dugo wacho ni I'm self made kena ng'o lakini kata en kodhi video no to wacho ni bwana waya mabor iwinjo un kaka managers uneno ka gini timore area tuamukao kata kaka managers ang'ene ni kane wan gi Jaro Friday jok mochunge management makae majalamo wan ka indi gi mwalimu masane omako Elvis Kadori gin kaka managers weteni ere kaka ukonyoru sama wach makama wuok nikech aparo chien kacha ligalega aparo chien kacha chakane wan gi tilafu moro matin managers ne nigi mandate mar chunga nyaka nigi katigi joja wate is it manotimore kidhi ka ng'ata na luor kevo maka wili manyocho maka kani apani makoro nutiyo koda gi wich teko wacho ni bwana an ok aneno racho mari watimore nade watiyo kode un kaka managers ka gima kamano timore ere kaka iko ukonyoru un ing'ene ineno mai kapo ni okitero wachno e office kucha to jogo ok nyal ng'eyo iwinjo mar ariyo ing'ene nitie agreement manotimo gi ng'ato gi jathum gijathum koro ng'ene mano bok ginya donje agreement koro wachno gima duong' ni an wachno no katere office kucha na mwato ni awuogi lakini no katere office okay aneno ka endo ka chiche endo ka Wuod Koth Senior wacho kacha ni Omari mosna Wuod Nyakan manager felo amor kodu kasto Bongo wacho kacha ni Azenath Otieno pole Omari mosna Malachi yawa Malaya musi kanyo no endo musu chop ni loka Malaya Azenath kendo wacho kacha ni kendo kikimoza gi respect kendo kikimoza gi respect kokimoza gi respect awe okay sawa mana pane giwuoyo kanyo no endo koro in kaka ni chako kaka promoter enere benefits moko miseyudo Ohangla kaka manager miwacho ni bwana nyaka na chak bede management matin bwana benefits maseyudo to gen ma to ge macha Omari manage ng'ama onge gi kama pesa wuoki tek Irvanu koni nguluonge ni manager ni nguluonge ni supporter nikech onge gimi manage natiyo tije mang'eny natiyo an manager an supporter ma ka gimoro timore kata kwadhe Mombasa mokwamo tigo ni simu Wuod Nyakan wakwamo ka watim nang aparo ne gik ma wacho gi gin gik ma timore mantie jomong'eyo no nitie kaka gimoro sekethore kumoro so mane gini nitie kaka gimoro kethore kumoro Frederick Oduol wacho ni Omari ana onge ng'ato ma an manager mare baba an mwalimu osie Fredi Jakadongo giko komo ve ambe ne poka no kanya wuoye podi mano kanya wuoye just recently naneno post no dhoni ma ok mari makorana duoko mwalimu recently kore kana neno post mar Elvis Kadori ni it has been officially confirmed ni Frederick okay kare mwalimu manya iwuona LTN kore kwa ng'e ukwel kech wan nyaka gisani
to pok waneno post mawacho ni okin. Koro donge ngene aba sama irwaki ti postiga nini sama irwaki ya posti to samoro kigoli to ok wachi lakini mare no ok leta ahinya nikech en mare no bo puti kata 2 months nyaka nane 2 months osechopo adier bo kata 1 month pok kapasa 1 month pok orum mare no gitimo ne japuonj gicha ber gitimo mara chamo tene mwalimu wane class achiel dan kol japuonj kocha to gibiro gitimo ne koni giwe kuliero mano to gitimo japuonj amanyi japuonj amanyi machiegni kata baya aneno ka Lucy Ket wacho ni kawuono be ni wacho adier okay kawuono en adier lelo iwacho ni in chutho gima dang iwachi ni manage ng'ama onge gimoro ok onego luongi ni manager kapon tie nying minyamede to onego bed ni gimedo nying no nikech aparo ni nitie moko mar setimo to kabi wacho ka lakini onge kamoro amora mane wanya wacho kata ni pesa moro nitie mioro na kana ka dhi manyo tich tang no na fair na moro ama kata no chula adhigo samoro bwana anyadhi e ot umari to ipenya to eruai tich uyai tich koro kimia gimoro matin adhi atimgo gima kama inse ni ba pok no chulwa yeno Kenya wacho ni kanyo onge gimoro pok no chulwa nikech kiwacho ni onge gimoro to kiny kita kiwuok to ko trust ng'ama luoko nyaka penj ni kare gik midhigo to onge gi kata sabuni in short it's like you are wasting your money your resource nikech kuma itiye cha emi expect ni kiyudo matin los go posta iyudo matin many go sound iyudo matin mano e reality manitie yes kiyudo matin olos go posta yes jatumbwa nyakinyi jatumbe ngeni nyakinyi ka ler mare kodhi stage tingeni onge ng'at moro ma sponsor kata manyalo golo pesa ne timo gika enago mano in ng'ata achiel ne mitimo ang'o chunyi gimoro amora chiemo ma jathum chamo ka chako show en iwinjo samoro utiyo ma sales mitimo ang'o ang ni chulo samoro golnu kata omiu pesa matin kata siling 3,000 in ka gi jatugo jotugo te jathumbe nyaka ng'imi kata dok ode yudo ka kata siling igolo yo fuki kendo ichaki medo mabire no be kana medo kanya kwa Orucho biro no nyisa ni kikatima ng'o kikamede mano kita ibura iwe medo awe medo jatugo pesa Nene pesa no tok mar kata ni mar ngano ok ni mare pesa mara man matima ngoa amero nikech an ma sama anga dwaro sama show dwarore tan mangi an mangiyo to anga na tigi nga jatuja wire no to en mane koro yudo ka tich te kanyo ba aneno ka Victor Makoyoni ka echendo wacho ni nying minyaluongo go maber en achiel en jasir thum inyaluongo ni jasir thum kata iluongo ni jajol mar thum ng'ato wacho ka ni onego luongi ni bank mar jangolo chutho ne jok man gi upcoming artist ok gin managers nikech onge gima gi manage onge gima ne kuonde moko idhi kidwa chako wer ikoni ni en nga owera ngo kelo maber an ka chako Kajay to namanyo tich ipenyi ni Kajay no to dobed nga owera ngo iwinjo kendo okinya nge jogo keta ginyisi ni keta ne thum memondo timango iwinjo to kanwa chako tingeni skuli tima thum nen down ne piny mapani thum chako apano wan kodi ka sauti rumba ka sauti rumba mane thum makoro anya wacho ni quality mane ber koro kanwa iketo kata ne ngato thum e club to jo fans kende kodi ni bana simno urugino thum mai wako timango mani ngene ko le tijo timango osekethore koro ngeni ikelo ng'ato koro iwacho ni kama chano timore nikech thum wamany kaka thum moro nyatima ng'o nyagolo ma quality mondo mi otima ng'o opushe makata chiemo kaka kenda chaka dok manyo tich to koro an gi confidence mo ni thum strong mamago timore te apan wagolo thumbe apan sani Kajay ni thumbe
gimoro abiriyo ka. Abiriyo, yeah. 7. Exactly. Aneno ka endi kaka niwuonyo gana all the way from Mombasa wacho ni Omari penjna ni penjna ka jatenda okano na be okay we awinje ni penje ni ka jatenda oketo na bei makata kamanyo tich to ang'eyo bei ma boss na oketo na example Saturday jatenda dwaro 200k to ana yudo ng'ama ochula 250 koro kamiyo jatenda 200k to achamo 50 mano be atimo makosa kaka manager. Okay, wacho ni jatendi en always okoni ni ati bwana ansani to kanyago show matin ne 200,000 yudo ng'at ma koro iloso go be wacho ni bwana omi 250 ere kaka timo go pesa ni nyamo 50 timiyo jatelo pesa modwaro gacha to ketimo kamano to mani chiemo kozo mane yake kozo ine right ni okay yake kanyo okay yake nikech nu winjore 200,000 to rieko ni emomiyo yudo 50 ma manie wiye koro 50 no to mari ging'eyo mano gima moko okonya penji kata Casto percentage ni pod nie modong cha dong tie pesa mane ubene chuli mano ka ng'ama mano ka yene kian kaka kian Wuod Nyakan to pok tatiyo ng'ama pesa nyalo wuok moro madong machula awacho kani kata mana thumo ok nya yani nok nya chula thumo nongo ok nya konyo ngimana by the way an gi tich machielo ma atiyo koro thum to nok nya konyo ipani what is the highest amount mose mi kaka mari mi wuo getho mi wacho ni bwana mao mea ya getho nyaka ne chak thum the highest amount mi se wacho pejo pachalo nade no pachalo nade like an kipenja ne pesa di mose chulio mari kaka MC the highest anyalo paro kadhi tiyo ni osiepa moro December ne watieko ndalo 2 he paid me over 40,000 iwinjo mo chako mia support ma serious mani luongo ne the steel doctor iwinjo achaka paro ka dwadhe ka Oscar Magige I was given pesa mang'eny serious iwinjo over 60,000 iwinjo koro mano nyiso ni ka ng'ato penja at least anyalo kwano ne odiochienge ma asechame pesa iwinjo nitie show moro mabe nago mar jorotama koro gima chalo kamano at least inyalo wacho ni nitie occasions ma nosechula kama kata miyo 100 ni the highest amount meseyudo mari ano the highest chal pesa di ani ni ba the highest kata koponi ati ino simi manalo fachiele wacho ni bwana an nyaka na chak support joge pesa maseyudo manyalo wacho ni aseyudo ajawa kama they got en mana 500 mano the highest maseyudo koro Omari kuom sani podi an pesa mar nyawacho na go aparo ni range nyabedo kaluf kadok piny range aluf kadok piny mabe mano chieng no pes piny ne ber ahinya lakini mano kanyalo wacho ni ne rach nikech kalore kod kama ne podwa wantie but kama nye koro wases kuma ma pesa nye wuok to nitie jok mane koro wuoyo wi pesa iwach pesa man Wuod Nyakan mane wan go kodiga ka sotero mbecha ji de mar manager mar club manyo pesa to anan chien ma Kajay no achiel no ema kona ni ba joko wei dibedi gi joka iwinjo nikech iyudo ka un managers to gipondo gin gi seti mangoa gi sethi koro mkanye mane wanyala wacho ni pesa ne nyachako biro lakini manyiso ni gisani pesa miseyude ajao okal 1000 okal ma se agoni koro mano pesa na makoro agoni mara ma kauno chula okal ma anti se chula ga kata pesa molo 1000 into poke yodo nikech anta pani kata ka show wa kodi rach lakini poke miyo ga pesa matende 1000 kodi ma pesa mamino mari agoloka Omari hapa ni aloso gatwa iloso na gatwa yes seche moko iloso na nyaka moko ma igo enduru gi
donga chuli ichula achuliga tiwinjo ni salary na poko kalo ga poko kalo 1000 tina chuliga pesa more than 1000 koro idwa wacho tiki wacho bamba tiki wacho awasema jeni more than 1000 manyiso ni an pesa masebedo kayudo kuomi to lo that 1000 iwinjo kata tich ne rach but ntie kata chieng' moro no chwanyre kodi ma wacho ni bwana an kok urwa chula tiwe lakini seche go temia 1000 what is this kari into kata mano 1000 poke nano ko mane push ngato iwinjo mane push ngato kata nyathi kipuonjo i expect ni nyathi ni bro okokonyi sani obro konyi mbele koro ngeni sama nyathi dongo be yudo ka jomoko be mi puonj ni kaba ma uno se konyi en go jipanga kien ni maisha ni to ipani ere suluhisho minyal kete ajawa kaendi nikech gigi te kata wawacho gi mondo ok ni wakuod winga motimo gi kata watima ngo to wawacho gi mondo mbele ok expect ni ati repeat mbele repeat themselves mbele kaendi nango mwanyalo time ajawa kaendi nikech podi young and any manager mineno kanyo around awacho ga pile ano kaluori winjo biro chopo kuma koro gisewuok gedhi ine midong iwinjo nikech in generally you are young ineno ngat ma samoro ineno ni ati manager maduong no oti kendo samoro kata koponi obet manager maber machalo nade ike samoro ok dhi yiene iwinjo mondo med dhi mbele gi management dhi chopo kuma koro del bol kata chuny ne gombo karakta beber manade to delo alafu nyasaye bende miga ntindalo ma inyalo manage ngato ma uwinj maber ntindalo ma kosekalo osekalo ma kati tem mana push ngato koro gima nyalo wacho en ere kaka wanyalo timo ne yang ne generation wa makuro we generation maru mari gene nikech akono ji pile ne aningino kadeo nga jok madongo ni kianga ni maduong titimo nikech angeni they are old kakas we are the ones to replace them iwinjo endo koningo bed ni luoro ngato nikech gen gidhi wenwa pap oningo wane mwalok pawni wawach ni nikech nitie ja Ohangla moro momoro wange kacha embo gomba no chop kuma joge chope wadwa ni owinj gi mwawacho makodonjo to donjo ka gicha ni mind ne ok mindset mar ngama dhi dala akeni yuda kabisa mani mumi an majorly I'm working with upcoming artists because they are the people are going to take it akeni winja kabisa ja piano mani oko kanyo ine mawuoyo kodi nikech ine medhe kawe jo piano mineni luoro kiangawa ngamine ni chogogo jogo tidhe yot koro in kaka manager eri gima wanyalo time field ni endi ma mwawacho ni gwana gini kotim to any manager madonjo e pap kaendi dhi lose gima wanyalo timo gima mwalimu mwawacho ne mano ne Kenny Wonyo gana all the way from Mombasa koro Mombasa gima ne Kenny wacho no mane ber kati yudo mana ngat ma pod kia wer onego be ni agri kode wacho ni bana wadwa tiyo igni 5 igni 10 igni 2 makoro kata kaber wuok yudo kode karach wuok to beti mango yudo kode ne rach ku wuok to mano tineno gi wangi ni ma to rach to timango wuok lakini kaber wuok to in koro ngato dwa skuma yi donjo ni malet koro okinya chulo kuoro ni kia tim ne gini akia tim ne gini koro en mana ne agreement no ondik contract ana tiyo kodi kaka manager for 2 years 2 years go itiyo ge tuon makodagi to chula pesa na masiti mango we say invest to gi ndalo modongo mani aneno omore jakathomo wacho ni umari nash mos na wuod nyakan konene one pod one ongerengo mago ne wan jogo no wan go Kajay but ginto sani en ka Atalanta to mwacho ni onge ringo to en moserengo ne donge en kaka sani osedhi kanyo no ok onge kama koro chako ringo dhi wacho ni en koro onge ringo kuma gisechope kalame kama sechope no mano en apani uko nini pod ginyonore ko chichendo koro gisani endi kapok otieko show adwa ne iwuona gi ji ariyo imina gi message mano Nyakwar Orucho
Nyakwar Orucho himself kasti wuonage your former boss. No, when you ni nen boss ni koso ne in boss ne kech ne chako ka gimoro onge. Ko ne in boss ne koso ne in boss ni. An manan boss kanyo. Mari ingene ya nitiki moko ma kata kiwacho ng'ato nyaka we ni iwuoyo marach ama nini kiwacho gima adiera manitie. Ikone kanyo in mono in boss. An manan boss. Kanyo. An gima nanyalo dwaro kuom Kajay en owuon sama wadwa dhi e show. Mag gik ma nya dwaro kuom gik moko di. Ariyo. Wer duol mo dhi wer go no. Obi wer. Mar ariyo. Picha ma dwaro ka dwa loso atwar. Mago kende. Apani kata kipenjo ven manager mar Elvis. Nyalo nyisi gima nena nyisi ni. Obro nyisi kaka nyisi ni. Nikech en be manomia puonja wada inano. No mana in gima dwaro kuom bwana ni. En mana picha ne to gi duonde modhi mangowa modhi weri. Mago tu. Oye Wuod Nyakan ng'ama pogowa pok onyuol kawuono. Omari raji to nyaka ibed nyakalondo nyaka e pinje jowagonda. Waket mane lamo. Wacho ni an nyaka kura bed gi nyakalondo mibiro win nyaka ge. No, LTN sani winjo gi wazonge. LTN winjo gi wazonge makata kopore dhi loka ipenjo LTN ging'eye. Iwinjo. An nyocha ng'e ni LTN joluoro ka naloso ne iluongo ni Bebrasta. Ken ing'e Bebrasta. Bebrasta nomiya advert moro naloso ne jopinje maloka kocha chaendo. Ka keto to kona ni to kinyalo donji changamsho na group kabisa. Bwana noka wuoyo kata mane group no. Doja to moro wacho nyini biro lando yawa yawa ngamokelo nyini ka yawa to ngato ko ya to nyini lando rutima bwana naonge sa mibiro moya go bwana jino dawe group no makoni madoga yodo ma wawo gini okel moyo ngato gini en gima inano adiera mantieno wacha adiera makata poni goyi to ngano goya go lakini adiera mitema wacho adiera makata ped ni dhi sel to dhi sel kata ngamuti dhi sel to ngani adiera matema ngo mawacho iwinjo nikech an by the way neno thum nyaka na chak onge kamoro mathum kata sawacho ni kawuono pesa ma thum ni adwa dhi chulo goda mano podi adwa dhi nyiewo chiemo in fact calculations mag pesa mang'eny minyalo goyo en mine migolo kikete thum mano onge mor matin Nyakwar boy kaka neno endo wan kaendi gi Wuod Nyakan nen former nen former supporter owacho ni kacha oge gimono bedo managed no support nen former supporter mar Kajay Wuod Ahero sani en gi Prince Max ema manage kore na manage kocha ni support sani kore kiyudo kubi manage okay to en ang'o momiyo iwacho ni jothumbe numanyi mang'eny to I decide mana ni idhi ka Prince Max ing'eni ka ng'ato manyi kimanyo CV ni ina kata kidwa kendo nyako ting'iyo ni to nyako ni en osega wuotho kodhi nade en ng'ama chal nade koro mane gima nakwonga ng'iyo awacho ni ng'ani nobedo gi ng'ani to wuok ento to ng'ani to nowuok nang'o nikech ng'ani be nokrach ng'ani ne ber ng'ani be ne dhano makata kowuogo nyawinjo iwinjo ng'ani nowuok nang'o ng'ama chielo nowuok nang'o yani wuok moro nitie ma ng'ato nya wuok samoro manager chielo wuok lakini yudo ka manager adek osewuok nitie wach kanyo koro nan bana wadhi kaka mana kawo by the kama kawe Max no at least ayude ka en sawa molog kama na yude bwana machielo hapa ni ting'eyo mari ang'e kumwuok gi Kajay dongani ma yaw YouTube mar Kajay mabe no ikelo nana yaw YouTube koro ing'eni ka yaw YouTube kikona ni mane yaw ne Kajay ma anyisi na yaw ne boy no yaw ne Kajay upload nyaka hapa ni kata gigo ni YouTube and ma upload the first video to mokwongo mar Kajay Wuod Ahero en Omari nase mano post mabe nitie nyaka ndalo jani tiyo gi onoken LTN nen logo mar Omari mane rundore kama wachalo cartoon kama okay gisani ni endi aneno ka ji nyiero kacha omore jaka thomo wacho ni supporter nan supporter omore gunyo ng'eyo dokin manager ne supporter azena wacho ni ukoyot Lucy Keto wacho ni podi ne boss babu
Kikiluor. Kasto super asena kawuono toke share no sianda ni kadhe. Koro kisa nini endi? Adwa ni ikuonge imina message achiel ne ngameni support. Akwanga tero ne ngama support. Okay. Anyise ne awuok to okawuok ne wuok gi rach mora mora. Yes. Nyasaye mondo telni kama chopieno ubed maluma te. Embe ngeni chope kanya die. Samoro ingeni paro ngato kinya ng'eyo kaka ngato paro. Oringa manya ni wacha ne to yine bini kete kanya dier ko suno chope. Gebe jo angla wigi wil ko kawacho ni Kajay wi wil. But jo angla mang'eny adier man Nyasaye man adier man duk ngata man kanyalo yie gima wacho ni jo angla mang'eny wigi wil. Yani bwana kata moka support inya yudo kan tie ngato support ngano me wacho ni bwana ngane to support wadi. Bang dalo maten onge bwana yudo ka gigiro ngano awacho ni Kajay ochop at least kata ka chiemo Nyasaye opare mo bedo malo kainda wanya luonge launching at least en ngamo ng'iyo go anya nyise ni bwana kidwaro 300 ngana 50 more ewi koro chop kama ngacha nitie cha okano gi rach mora mora bende okochuno ni nyaka bed kata jok men go samoro bende nyalo wuok to machielo nyalo bedo koro awacho ni odhi malo se mondo tel ni kaka ne chunya osebedo ka gombo okay to koro wuogi Nyakwar Orucho to koro kana wuogo wawach Nyakwar Orucho ne ya Nyakwar Orucho winji wuoyo kodi please kapo ne ibiro mar konyo boyno to konyo gi chunya chiel iwinjo nikech paro jagwenyre samoro pacha no gwenyre kodi omiyo ana wuo koro konye kaka na konye mondo mi ochop kamoro machielo we kama ni yudeno tingi malo mokalo kanyo to kikitim kama ni timo chien cha pana tiek jo angla wigi wil for real jogo onge asante mano nyagem kabisa umejo bwana anto mani timo chien no tema dwaro machien no to kora pano nyanyisi kobiro ka luonge obi ka nyalo luonge to waber kode kendo mano nyalo bora mang'eny aluonge kore to machien no to mare manyiso nosego kumoro piny mari machien ng'eny Dekoro boga kwero kamana ne wan kae ndigi iluongo ne Wuod Nyakan kaka neno no endo Wuod Nyakan tie samoro ng'ama ni oko kache endo magombo kako yudi kabisa to samoro kako yudi otame okikone ni in kaka Wuod Nyakan inya yudi nango ere kaka yudori kuonde moko minyalo gine to gi maybe services moko mi offer kech samoro apart from being a supporter kata manager samoro imbe gi services moko minyalo offer maber mangato kaka joera mag LTN samoro nika to gisemanyo kabisa kare yin godo koro inyalo offer negi those services and that's how we promote ourselves. Okay an kidwara to bia inbox na ngadi penji inbox na onge bia inbox na ama abrum namba na pantiere account kanyo to batanyalo migo sane aneno ka ngato sendiko ni 07 07 45 0745 300 651 mano namba ni me kategori mana sadi mano yuda kode Facebook achi iluongri nango Wuod Nyakan okay gimora mora Wuod Nyakan YouTube an go Wuod Nyakan to in would no manager to timo YouTube na mari chien kacha ne wan tie kaka ne wan tie by the way anangi ko act kodi ndalo moro mapane bende koro wach mar Kajay ni be na duoko acting pen mondo mi push my koro na Ahero kalusiketo sende ko number 0745 300 651 mano namba na monde ko ne mano bank jongolo baba kikiwe moke 1000 ni asitingo chon mana naka
ba kikiweya kama okimiwa ingeni kiwacho kamano koro gimarach samoro Lucy ne dwadhi miya sapa koro weyo ria Lucy miya sapa ne Lucy ingeni momiyo Lucy oknya oro sapa sani Lucy wacho ria eno boro kange matek en mari ketakiba ria kopone ange matek mosechopo Lucy okluo pesa wi pesa okoyal koro namba na mano about anytime iwacho ni services mi offer ngeni kigo na simu kan ti gi samoro nyalo dwaro ngeni samoro tip ma inyalo dwaro nyalo konyi nyalo konya chunya to okrachi go mari don katina konyi ai banana welando kamano by the way ne jo makia kani pokanyeo kamera machako go tich ene moromea abiro kode for akiene hapa hii yao mabe wacha to mari ni kamera ni kodwok ya magini kata mini luongo wach kamera ipani bwana ji okuyere nyecha nyalo bedo no usugicha nan gora maler kabisa nangeni Kenya ose man do ji se usugi ji anda koko ni bwana nyini tok dhi dechi kamera nyini to ocheja chen gini kako se budho samoro se ose na dwa tie kode adero ka Lucy wacho ni ambe konya ngana asena wacho ni umejo amba dwa chai omera ji koro ngata koro dwa gimoro ne gidonje ni box na an single odonje ngama dwa konya odonje inbox na kan in single anan single story na way for another day Nyakwar mogi adwa na kaw thuolo ni endi agoni erokamano ang'ama nokelo chenro ni endi irenda ni Omari Nash chien ojemo ne mbele chien mineno mbele mingo eming'ondo boka paro maricho iri godo wardrobe kacheche endo parodi manyien iluongo ni omena biro kanyo manyien en thum ma serious bwana en kacha parodi mar Prince Inda iwinjo koponi idwano chogi 5000 mara mingi sana kidwano chogi 5000 ikete namba na kanyo ng'ama dwano chogi kumuthumo gure 10000 ng'ama dwano luonge kuma koro iluonge kar Lucy ket kanyo 20000 ng'ama dwano were 1 million mari mingedi le jogi mari to wancha ni luongo ne angocha okija thumi okija jawa jawa en ng'ama pache thin okadwano rwake adwani parody ingeni first which chiemo kech ngacho seketo kori dwa keto nwa gigi bwana muo wij magi make sense iloko mare chana angla pache thin ano kanyago angla chiemo pacho bedo mathene kapta ya oband but sane sare podi waguru wero kamana ahinya ing'amono ni kanyo koso ni tiu sipini mo kachiel ariyo adek bidwa moso ka nigi super luongo ni wawinjo ko comment semeji super zenath semecha ma mwagenore ga ahinya wan go moreja kathomo wan gi kolo kanyo wan gi jaro friday mago friends ven manager mago my friends an gi ji mang'eny musiepe na kabisa agoro ni wero kamano kuom watch gima no wakelo nu to gima wakelo nu ni be ok en ni was koswa ng'ato en unu wa miyo goma at least kata ng'at ma chunye ne gombo timo gima moro to bed gi experience mar tiko kale gima wambe wakale mane gima wan mondo binwa ya weltien mineno ni bwana waneno mang'eny ulornwa YouTube uterwa sel to be bod wanaona ka Prince Kajay wacho ni Omari and the parody cartel thank you so much Prince Kajay tushikane kesho Prince Kajay watim gima watima duku niro kamano manager 001 Lucy Keta neni ka in kanyo no endo aduku niro kamana yenya med bedo gi chunyi no dongilo ni chunyi manager med bedo gi chunyi no endo ere ng'amono ni kanyo to wachini ukamose tafadhali aneno kaja kamera gide ng'amono ni kanyo to wachini bwana anda kitaja kanyo endo adwa loro gini Carolina Manda wacho kacha ni jowa Carolina Manda thank you so much though ni no share Carolina Manda you are not a good person you ought to have shared kata super zena to ko share maingi kura somo ne jok moro ne ka to walo kodwa ni super no ni mano koro is my best friend gisani ni endi adwa na duk nwero kamano wachakuru warom kendo Wednesday a celebrity gossip mawang ni endi wadhi bedo kachacha gi
nosepange ni en ng'ach chaindo. Apani. Madam Japostas. No, Adhiambo Nyarusiri. Wadhi bedo gi Evans. Evans Mkenya. Evans Mkenya Wednesday. Kasi Adhiambo Nyarusiri Saturday. One gi shows ade. Kasto Wednesday maluwe che celebrity gossip wabedo ka chendo gi Brayo Wuod Lego jawa. Embe usetiyo gi jathumba en sani koro en gi experience. Odhi bedo kanyo endo. Manager Court Senior. Wuod Court Senior. Wuod Court Senior eno konyo kanyo endo. Baba bi say hi. Gine kaka bi say hi pio bwana sanora chalo ka director nangada ka chelo. Yes, yo muna ka ema ko senior. Angera nying mar weekly fuere. But senior nyingo mar teach. Amo so kanyo asenata winji kanyo queen yar game. Alafu wacho kimiro wacho kwiluo lizidi zinya oganya be moso untie to mo drops ani manyien iluongo ni Potheden koro donjuru kanyo winj story mar Potheden kaka nochakore olware YouTube kanyo sani search lizidi zinya oganya bonino ginero kaman yes Lizzy, you are talented and you go far. Manake miya wafe. Manfei miya water go Lizzy very far. Tiknoru kamera. Thank you so much. Akao Moses Yepa Umari. Time is over. Thank you. LT.